Kwa kanyo jopuonjre mag KJSEA chako ng'eyo sikunde ma gidhi donje tarik 19 mar Tich Abich jumani, ka migawo mar somo omiyogi nyaka tarik 23 mar oro kwayo mag timo lokruoge po nono ni gin gi kwayo ilano. Kaka Judith Omondi leronwa, maendi biro e kinde ma riwruoge moko mag piny owacho kaka Elimu Yetu Coalition to lombo migawono mondo mi ochiw puonj ne jopiny e wi lai manyien ahinya to e penj mitimo kaka KJSEA. Penjo mag jopuonjre mag KJSEA ng'eyo skunde ma giriworego gikone odwoki kod jagoro mar migawo mar somo Profesa Julius Bitok. Bitok ma eloso e romo mar riwruok mar jopuonj mar NAT okoni jopuonjre duto biro ng'eyo skunde ma oluonggie kochopo Tich Abich mar tarik 19 jumani. Ma biro timore kokalo kuom oro ote machuok e namba mar 222-63. From Friday this week, the 20th of December, learners will be able to know which schools they have been placed and which pathways they have been placed. To be able to know which schools and pathways they have been placed, a learner sends their assessment number to the number 22263, and there then instantly they will be able to know which schools and pathways they have been placed starting Friday this week. Bitok bende oyango ni gibiro chiwo ndalo matin nyaka tarik 23 dweni ne jopuonjre mondo mi otim lokruoge poni ok gimor kod skunde kata lai mar tiegruok ma oluonggie kapok gichako chano donjo e skunde chakre tarik 12 dwe mar achiel higa manyien. The learners have known which pathways they have been placed and which schools they have been placed. They'll be given another opportunity. If they don't like the pathways or if their results are not in agreement with the pathways they chose, they'll be given an opportunity starting on the Tuesday 23rd to revise their pathways and be able to get into pathways of their interest. Ma timore e kinde ma romo machielo ma obagi kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Elimu Yetu Coalition to weche mathoth owuokie ma ilombie sirikal mondo chop kare kama oriwo tiego jopiny e wi lai manyien ni mar somo ahinya to e wi penj mar KJSEA ma Kenya otimo e okang' mokwongo. Joseph Wasihongo ma en jatelo e riwruogni bende oloso e tiyo gi duoko gi mag KJSEA e tieko ng'ur ma pod nitie CBC. In terms of awareness generation, if there is a time that warrants the ministry to come out and take lead in the same vein that the Ministry of Health takes lead when we have a crisis like COVID, this is the time, so that the public awareness is very, very, very high in terms of matters related to KJSEA. And we are saying that the results that we have today should deliberately and promptly be used to guide fair and transparent allocation of learners to senior schools, as well as inform targeted teacher deployment. Judith Omondi, Ramogi TV.